to discuss as Parliament imaginations. Podoko yangore lela poni jopuonjre manotimo penje higa mokalo chakre gana 2021 nyaka gana 2 biro dosir mar omenda ka jopuonjre mamoko manotimo penje higa ma okalo. A report mar KCSE jopuonjre ma higa mar gana 2 no yienegi oro kwayo kendo owinjo bed ni giyudo omenda mar siro sombgi. Kata kamano jatend migawo mar somo Machogu mane lose boma Mombasa kawuono yango ni mana jopuonjre manochako higa mar gana 2022 kod manotimo penj higa mokalo ema koro biro yudo sir. Owinjo ripono koya kuom Judith Omondi. Bang' yawo mbui mar KUPS mar oro kwayo donje kuonde tiegruok ma opogore yare mbalariany kuonde tiego jopuonj KMTCs, TVETs kinde mamoko ne oyangore ni koda ka jopuonjre mane otimo penje higni ma okalo yare higa mar 2000 nyalo oro kwayo kendo maketgi mar dhi nyime kod sombgi. Opportunities machalo magi gibiro once in a year. To nyithindo wan godo e gwenge manosomo form 4 higni machon, moko nolal e apiko, moko nolal e lupo, moko nolal e goldi, moko nolal e weche mamoko ma ok kony, pok nodhi e course to gin gi certificates mag form 4. Kata kamano pod ok oyangore ka bende jopuonjre gi biro yudo sir mar omenda kokalo e lai manyien mar chwalo omenda mag somo kuonde tiegruok mamalo kaka jopuonjre mamoko mane otimo penje higa mar 2022 higa mar 2023 yudo sirgo. Kaluwore gi jatend migawo mar somo Machogu, jopuonjre ma higa 2022 kod 2023 ema dhi yudo omenda gi. A new higher education funding model applies the students who sought the Kenya Certificate of Secondary Education in 2023, with the second benefiting cohort being the one that is coming of 2023. The other one was 2022. Lipot ma opogore gi ma ichwalo kod jokanyo mag duol maketo jopuonjre kuonde tiegruok mamalo KUPS. Nyithindo giyudo government scholarship. Yes, ka gidhi e TVET institutions mag sirkal. Kata ke MTC nitie help. Koro giyudo government scholarship kendo giyudo help loan bende. Higa ma okalo ng'ikruok ne obedo ne jopuonjre mane oro kwayo mar donjo e KMTC. Higa ni migawo nosingo negi chenro makare kendo gidok oro kwayo kokalo e mbui mar KUPS. It was the first time for us to admit KMTC students through KUPS, but everything is now smooth. The process is actually seamless, and even then it took a little bit of time, but the admissions went on very well. Those who are in the first year now KMTC, all of them were admitted through KUPS, and even this year everything is set. So the admissions will be done through KUPS. Chenro mar chwalo omenda e mbalariany kokalo e lai manyien oseneno ni ochwal maromo bilion 26.3. Judith Omondi, Ramogi TV. Moko kuom jood bura mag ODM owuok tung' mosuo gi jokanyo